Machiegni nyakoro mogi jwa wan ka chiro mar mbako romo koro chakre ayanga wasebedo orako kacha timo tisi orako achiel ariyo adek ka nitiere kar kacha machiegni mbako romo nitie weche mathoth maikoni mabende wadhi bedo kod odiochieng' ma kawuono maloso weche manyien machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch nyaka Kisumo kanya kwar mokew nyaka Sango koro sani akoni moko mwaluoni kaka jofwambo kuonde mopogore opogore nyakoro mogi jwa wantiere kar ka mondo mi watang'nie ni nyaka sani nyakoro mogi jwa paro mar chik ochopo kore od bura bende odiochieng' ma kawuono wakoni ni gik mage wadhi bedo kar kanyo. Moko kuom gigo mageno ni dhi bedo kanyo koro mogi jwang' ma bende twak marwa e chenro mar mbako romo kawuono wadango kanyo ni ka igoyo ombulu e paro mar chik mano mar omenda ma higa ni mar 2023 mondo mi obed chik tiende nang'o odhi bedo kata koluwo kidienje mopogore opogore goyo ombulu e paro no ka bende nono ni ere kaka onyalo bedo kacha gi lokruok kata onyalo bedo maonge lokruok kokala kala nyaka sani maling'ling montiere goro ni kango chako kar kanyo mano kar odiochieng' kanyo saboro kadhi nyime gigo madhi bedo kacha ka iluwo kata madhi bedo kacha ka omenyo ni biro kacha yore mopogore opogore ma odiochieng' ma kawuono wadhi bedo ka kod jolony weche mag telo kod jolony weche mag loso budget mondo mi okonwa ne gik mathoth bende mantiere kar kanyo amakoni ni moko mantie ka bende gin mag nyakwar mogi jwang'. Kama chelo bende no kar kae ma en odiochieng' mago wasumbni mag lweny kanyo kata ni refugees odiochieng' ma kaono gima timore nyakwar mogi jwang' e boma ma Nairobi kae nitiere romo mobagi en romo magala moro ma bende kelo jogo mawuok e sekta mag NGOs kata riwruoge mok gin mag sirkal kata mag piny owacho gibiro kata kanyakla odiochieng' ma kaono mondo mi girangi ni odiochieng' ma kaono tarik 20 dwe mar auchiel higa ka higa piny mangima dhialo kendo oingo odiochieng' wasumnigi mago mag lweny gibedo kacha ka koro bende gibedo kod paro ka gisumo paro ere kaka ginyalo bedo kacha kod ngima makare ka giyudo arita kachiel kod ka imiyogi arita no makare magi jogo ma oringo kawuok e pinjegi kata thuchegi kaluwore kod lwenje mosebedo kanyo kantiere pinygi kachiel kod ka jogo ma bende manyo kaluwore kod gigo mopogore opogore moko bende wuok kacha kaluwore gi wechego mag kech kachiel kod ka ngaji mantiere pinjegi tainya mag gin wasumbni mag lweny. Odiochieng' ma kawuono bur Nairobi kar kae nitiere romo magala moro mibago achiel kuom iwacho ni achiel kuom magawa mantiere bur Nairobi kar kae ka koro bende nitiere mano jakom mano mar the National Council of NGOs Kenya mano Stephen Cheboi dhi bedo kanyo katayo nyasi ma kamano madhi bedo kata katimore Nyayo House odiochieng' ma kawuono ka ineno kata kaka inyalo dhialgi kendo inyalo migi arita moro e yo makare wabedo kanyo ka wadhi nyime nyakwara mogi jwang' wakoni maling'ling bende mantiere kar kae mineno kanyo ma en county mano ma Migori odiochieng' ma koro nyakwara mogi jwang' wach mochopono nyaka sani en ni governor e county mano ma Migori Ochilo Ayako dhi bedo kanyo bende ka oseyawo chenro mag keyo mago gige thieth madhi e county ma Migori odiochieng' ma kawuono mago medical supplies kod equipment madhi e osuptende mopogore opogore kachiel kod ka odiochieng' ma kawuono odhi yawo mano bengi no mag remo kata wacho kata ne World Bank kata dag moro mikete remo ma oganda kinde midwaro remo e county tinyadhi kacha mondo mi iyudi mano bende dhi bedo kar kacha koya odiochieng' ma kawuono kodhi bedo kacha Migori County Referral Hospital odiochieng' ma kawuono nyakwara mogi jwang' waluwe jojo mani kanyo bende ang' luwo nige e yo moro makare nyakwara mogi jwang' ma en kar kunyo mula ni nyakwara mogi jwang' nitiere kacha e county mano ma Migori kendo odiochieng' ma kawuono wach mantiere masira ma kamano mar kunyo mula oneno kanyo gwengego ma Kuria ma bende wach machopo nyaka sani mano kuru Tanganyi Nyage mano mantie kar kacha odiochieng' ma kawuono kamano dhi bedo kanyo wacho ni masira kanyo nitie nyathi ma bende mano nitie jogo ma osebedo kacha mano jok ma kunyo mula ma bende owito ngimane mano ka nitiere kar kanyo e kar kunyo mula no mano mayudore Kuria kama chelo bende nyakwara mogi jwang' nitie weche moko maluwo ni odiochieng' ni ma kawuono mondo mi wakoni ni gin mage maponono ka nitiere kar kanyo aya iwacho ni kar kanyo bende nyakwara mogi jwang' ka chenro mag bero bombe ma bende timore mano e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono bende waluoni ni mar en romo osebedo kata ka timore e thuolo mar wacho dhi bedo kanyo e thuolo mag ndalo abich mabiro sano osedonjo kacha ndalo 2 ndalo 3 modong kanyo dhi bedo kanyo kotimore county ma Kisumu James Okoth ni kanyo kendo luwe yo moro makare mano ka warango chenro mag bero chenro go mago mag
tudruok mag bombe mag Afrika kachiel koda moko bende matimore mawuok e pinjego mago mag Ingereza. Ng'eni maber ni odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kanyo kawatudre kodgi kendo miyo wabed kod ng'eyo ni gin gik mage maponono biro kacha achiel kachiel Kauki County ma Kisumu. Kinde mokalo higa mokalo wan kacha gi Afri Cities ma koro sani kacha ni Afri Foodlings. Ere kaka inyalo ber bombe mantiere Afrika mano ka girango chenrogo mag tudruok mano ka irango bombe mantiere Afrika ka moko bende mantiere e pinjego mago mag Ingereza. Nyakona moge juang' mane makelo e giko mano mara chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono weche thoth mabiro luwo odiochieng' ma kawuono mana mondo mi aparni watu wakawuono e paro mar chik omenda higa mar 2023 ikete kar kae. Adhi bedo kae kod Kevin Osido jalony e weche mag telo kachiel koda ka Steven Osedo jalony e weche mag loso budget. Kik idhi mabor, adhi bedo kata e chenro kochako kanyo saa 3:15 mano nyaka rom kacha saa 5 ka wantiere kodi ka e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor, mbaka ne wadago e kodi kete mane Ramogi TV.